Mawinje mok anyal winjo nikech an mabor kodu. Chenye mnafurahisha yani, kumpa makofi, mnapiga makofi ni vile siwezi kuwasikia juu tuko mbali na nyinyi. Wadhi gi chenro mbele, wasewinjo puonj mano session mokwongo kalo. Tumeshapokea mafundisho ya kwanza, hiyo imepita. Wadhi e session mar ariyo ma wadwa kelo jatich Nyasaye. Tunaenda kwa hatua ya pili, hatua ya pili ambayo tunataka kukaribisha mnenaji. Mwadhi kelo jayal wach Nyasaye. Nyasaye osewiro jatichne gi wir mamalo Mungu chutho. ameshaandaa mjakazi wake. To kapok watimo mano, lakini kabla hatujafanya anyisou ni wan gi jowendwa mawelo ma Niwaambia waluongo. kwamba tuko na wachungaji, waimbaji wageni. Jogi dwago live band live. Hao watapiga live band. To mineme gisegolo wendegi. Tayari wameshatoa nyimbo zao. Samoro igombo kendo sikiza tune. Pengine unatamani kuweka sikiza tune yao. Hallelujah. Hallelujah. Koro kapok gikelo live, kabla wajaweka live yao, gigwedho gi wer ili watu waweze kutubariki na nyimbo. Kech moko kuomgi, sababu kuna wengine wao, achiel kuomgi kata ariyo moko, maybe wawili ama mmoja, ang' nyiso chenro ma gin go. Watuambia mpangilio yao wanayo. Wan gi jowende ang'wen. Tuko na waimbaji wanne. Bang'e wadhi winjo wach Nyasaye. Kisha tutapokea neno la Bwana. Steve Osoi bed machiegni buta ka. Steve Osoi uwe karibu karibu Kech nami. aneno ka koro paw ni inga. Unaona sasa hii uwanja inanishinda. Ng'ama oloyi oloyi jowadwa. Aliyekushinda amekushinda. Paw ni koro inga gi kumoro. Huu uwanja imenishinda. Nitie kuma bere to nitie kuma ok abere. Unajua kuna zingine ambaye niko mzuri lakini kuna zingine hapana mimi. We luong jowendwagi. Wacha nialike hawa wageni wetu. Gidhi miyo wawer achiel achiel. Watupea tu nyimbo moja moja. Bang'e ang' ne giterwa e live. Kisha wanatupeleka kwa live. Imiel style te. Ucheze style zako Mato zote. pod gida chake mana gi CD mayot. Hiyo yani wataanza tu na CD zao nyepesi. We achake gi brother Huntington. Wacha nianze na brother Huntington. Ogwedho gi wer achiel malilili. Atubaki tuna nyimbo moja tu. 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 Nyimbo moja tu. Ambe an gi mara moro. Ye pia ako na yake. Mimi asegolo wenda moro ma pache liw. Amesetoa nyimbo yake. Dok adwa were kanisa nikech jo kanisa jomoko ne onge simbe mag sikiza tune. Sikuwa na, sikuwa nataka niimbe kwa kanisa juu kuna Wakristo hawana sikiza tune. Ang' nuwinje. Mtaisikia. Brother Huntington. Brother Huntington. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Kama wantiene. Penye tuko. Ikwayo ni usude gi mbele matin. Tunawasi at least msonge mbele hapa kidogo. Chien kono un chien sana yawa. Hapo nyuma yani mmeenda nyuma sana jameni. Kata ka ng'ato dwa wer kata kidwa jiw injili emomiyo kata uga amen to ok awinji. Ndio maana hata siwezi kusikia amen yenu. Wan ka gi DJ ma thiring'inyi. Tuko hapa na DJ. Thiring'inyi. Ya thiring'inyi. Thiring'inyi gi Kiswahili ya mtaalam. Thiring'inyi ni yule mtaalam. Yaani Yes. ameso mema mama. Isomo kanye? Term 2 form 1. Kanye school mane? Kioro primary school. Emomiyo ikia Kiswahili. Inyi ingia so yud Kiswahili. Nimepokea. Sud machiegni. Songa hapa karibu. Brother Huntington. Brother Huntington. Wan gi DJ Loz. Tunaga DJ Loz. Inene mane Facebook. Unamuonaga tu kwa Facebook. E TikTok. Kwa TikTok. Kawuono biro live. Leo wako hapa live. Iyalo tineni. Yaani unahubiri na unaonekana. Gik mwatimo ka gi kiny kidhi e Google. Yaani unafanya hapa kesho ukienda kwa Google. Imanye manya kata DJ Loz. Wewe tafuta tu DJ Loz. Idhi neno rika kinyiero ni. Utajionekana vile unacheka. Hallelujah. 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 Brother, karibu sana baba. Brother Machigni. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi. Najua kuna vile mmepanga. Angeni ka kupanga. Baada ya wewe mtatuelekeza. Bang'e ubro chiko. After that tutakaribisha Pastor Osoi. Bang'e ubro nyalo Osoi. Alafu aendelee na ratiba. Mondo adhi gi chenro. God bless you so much. Nyasaye ogwedhi mang'eny kabisa. Amen. Amen. Awuoyo mang'eny mondo gini adhi anenrae. Naneno mengi ili iweze Amen. kuonekana hapa. Amen. Oh, oh. Pamne Alan Lueti. Simpe Alan makofi jameni. Adwa ni mondo wachung' e kombe go eko matin. Nataka ili tuweze kunyanyuke kwa hizo viti jameni. Mondo wapak Nyasaye kasto. Ili tuweze kumsifu Mungu. Warwak jayalo. Ndio tukaribishe mnenaji. Wachunga chunga wate nyaka jok mobet e hema makani, wachunga chunga. Tusimame tu sisi wote, hata Kanyalo. wenye kalia kwa tent. Kanyalore to go ane ondama ng'wen mbele ni. Ikiwezekana, Gi mbele ka. Piga tu hatua kama mara ya 4 hivi hapa mbele. Songa tu mbele tu kidogo tu. Hatua 4 tu. Wakala ne kombe go wabi ane mbele kaendi. Tuyapite hizo vitu. Nyasaye mondo ogwedhu kuom winjo wach. Mungu akubariki kwa kusikia neno. Joma ni kae gi eki, watim ane kamano kuom luoro Nyasaye. Wenye wako hapa si umfanye hivyo. Jok Kwa ajili ya manie kuheshimu hema cha, Mwenyezi watim Mungu. kamano kuom luoro Nyasaye. Wasonga songa, songa Wenye tu. wako pale kwa ile tent, tusonge tu mbele. Choria chora mbele nyaka itok teini mar Songa tu kagi. mbele hata Bia, nyuma bia. ya hizi taa. Bi abiya Kuja tu, maluongi kuja nyaka tu. itok teinigi. Kuja tu, mimi nakuita. Watim kamano wadwa rwako jayalo. Please. Tuyafanye hapo kwa haraka juu tunataka kukaribisha mnenaji Mondo walem chon ili tuombe mapema, kiny wachak chokruok. kesho tuanze mkutano. Fundi wa mtambo kiyudo to keti. Kel agol ni password. Haleluya! Ting' badi malo ne Yesu kuma intie. Amen. Chak ifwana badi kuma intie. Inua mikono yako mahali popote huko. Akoni an bende itimna. An bende itimna. Yaye an bende itimna. An bende itimna. Ah, nitie kaka kwawinjre kamoro. Amen. Amen. Kapok wadhi mbele mokalo ka. Kapok wadhi mbele mokalo ka, adwa ni mondo ikaw komino. Tichorigo nyaka kuma nyien momakore nitie. We mondi, we mondi, we mondi baba. We mondi. Chorigo nyaka kuma nyien moginene ni nyien ginene nitie. Man gi simene. Man gi simeno. E tok bwana no. Nyaka joma ni chien ka. Adwa ni ni jajuok mohero mudho, mohero mana kama iginene. Jomoko kama gibede mudho no ber negi malich. Kamigine. To kanyo be. Ing'e ni mudho oting'o joma galagala. Eh, kamigine. Kamigine. Amen. Amen. Fwabadi malo ne Yesu ratego. Amen. Chuo modong' chien ka onge kombe koso ang'o? Kom onge. De giwinjo awinja ni odongo dugu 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 du. De koro ineno kaka ka chalo. Ah? Hey. Ting' badi malo ka in osiepinda. Okay, aneno u. Hallelujah. Amen. Adwa narwaki Ken. Ken, Ken baba. Wanyalo manyo ni were YouTube wuod mama. An gi bundles. Amen. Waket ni wamany ni mane. Amen. We waket ne bundles. Ya, an gi ginene, an gi bundles anyalo manyo ni. Many YouTube ka Chap chap. mondo imany ne bwana no wende YouTube. Wende mane. Baba gweng'u miwere. Hawa. Yesu in ema iyudo duong'. Yesu in ema iyudo duong'. Search here and get. Get Yesu in ema iyudo duong'. Amen. Search. Ai, to koka simba ya nguvu. Ang'ama nigi pesa? Ma simbi kendi bwana. Kawuoth ga gi simbe mag siling 10,000. Ting' badi malo ne Yesu. Hallelujah. Kasebedo osiep godono, koro an gi pesa. Amen. Koka pogo na simba ne Dang' ra. abedo osiep godono to achako adong' kadhier. Koka ne simba. Amen. Fwaye badi malo ne Yesu ratego. Amen. Amen. Nikech kata gari cha sama dware makawe. Koka ne simba. Amen. Ang'e ni in gi sime. Jok mago ji gi bunde mago ji ba ji gidi cha ema nyo oketho simbi. To in gi pesa idhi ng'iewo wuok tich manyien. Amen. Amen. Pi ane iwuo ane gi jowadu gi jodalau gi kapod iloso ni thum ka thum oselosi. Thum oselosi. Patia sisi thum. Hallelujah. Yesu opaki. Wafuane Yesu kama kumoro ma wantiere. Ji adi mamor ne Yesu mokelo budho ka? Ji adi mamor ne Yesu mokelo budho ka? Wagon Nyasaye erokamano maduong' moloso otieno maber mondo wabudhi wawinj wach Nyasaye. Agone erokamano ne ago erokamano ne Gordon bende kuom losonwa budho kama. Otieno mang'eny ji budho kuonde mopogore opogore to wan Nyasaye olosonwa mondo wabudhi wabudho Nyasaye. Dong' kamano. Koro adwa wero wer achiel kaka kogo miya thuolo mondo andese achiel. Yawa gini ndesa ndesa. Wendno bende Linda ni bende chal ni dwonde nitiere kanyo. En jaondo wendno. Koro wan full. Koro adwa wendo wer mowacho ni Yesu yudo duong'. Hallelujah. Yesu onego yud duong' kumoro amora ma e gimoro amora te mitimo Nyasaye mondo oyud duong'. Kata mana e chokruogni Nyasaye mondo oyud duong'. Dong' kamano. Koro akwayo oh, ero ang'e ni tude. Osakete. Oh, koro imbe chungo tini mondo wayog koni ng'ech ma kibedo piny mana tidhi hinyori. Adwa ni igone Yesu bani matek kuchung' mana mos mos kamano koro ng'i jowadwa. Yesu ine miyud duong' pile ka pile, Baba ine miyud duong', oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' Agoni Yesu badi pile kama ka kama pile. kama. Baba ine miyud Mondo igol koko duong' ahinya. pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile, Baba ine miyud duong', oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka pile. Ng'wono mitimonwa gwedho chunya, Yesu in itiyud duong', oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka pile. Hera nigi ng'wono mitimonwa gwedho chunya, Yesu in tiyud duong', oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka pile. Igolo Yesu beja. Hi, owinjore ka paka. Duong' ilo gi teko. Kata weche tek apaka gowa, Baba wan wadhi adhiya nikech wan gi geno, oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud Ting'ni Yesu duong' malo kama pile odhiwa. ka pile. Kata weche tek apaka gowa, Baba wan wadhi adhiya nikech wan gi geno, oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka pile. Adwa ni dhiel Yesu kaka kama. Haleluya. Hiyo ni kwa ja Nazareth. Chunywa kuoni, chunywa paki japuonj. Bwana Yesu bariki kama. Amina mwenye Nazareth. Yesu in achiel nyoro tinende mosiko, Baba ine miyud duong', oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka pile. Yesu in achiel nyoro tinende mosiko, Baba ine miyud duong', oh pile ka pile. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud Kata duong' sani. pile ka pile. Joseph olocho ka nie jela, Baba niyudo duong', Hosana kata tinende, Baba in tiyud duong'. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka Oh, pile. Joseph olocho ka nie jela, Baba niyudo duong', Hosana kata tinende, Baba in tiyud duong'. Yesu ine miyud duong' pile ka pile. Baba ine miyud duong' pile ka pile. Awinjo sigalagala, sigalagala. Bwana Yesu bariwa. Awinjo kidhiel Yesu ber. Kamano. Awinjo sigalagala ni Yesu simba. Timani Oh, ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Yesu ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi Osiepna wang'a. ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Asari chiro aneno ng'ama chalo kodi onge. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Asari chiro aneno ng'ama chalo kodi onge. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Josephat oluongi Nyasaye, ilochone waneno. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Josephat oluongi Nyasaye, Bwana Yesu bariki kama kama kama. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Oluongi Nyasaye, ilochone Jehova. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Daudi oluongi Nyasaye, ilochone Jehova. Ng'ama chalo kodi onge, pok aneno gi wang'a. Sigalagala ni Yesu simba. Yesu ng'ama chalo kodi onge, ok awinjo nyaka nene. Ng'ama chalo kodi Oritowa ni mondo wati ok wabi ti. Hatutazeeka. Amen. Kaka iromo kodwa kawuono e kaka iromo kodwa kiny. Jinsi umekutana na sisi leo ndio utatukana na sisi kesho. Higni 27 mabiro pod wan mana kaka wan ni. Mwaka 20 ukajo bado tuko tu sisi jinsi tulivyo. Ato ma miel mitiye ichieni. Unarogwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imiel tichamo Yesu. Aneno ka jaduong' moro miel ka. Ochal na mana wuon Ken. Kuna mzee anakula ngoma hapa ni kama baba ya Ken. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Onge gima mit ka wuoro mielo gima nyathine oero. Yaani gino mit. Hakuna kitu tamu kama wazazi wanacheza kitu ambayo mtoto yake ameimba. Hiyo kitu ni tamu. Hallelujah! Adwa ni go lweti matek ni joma miyowa sound gi jogi. Piga makofi kwa hawa DJs, ma technicians. Iluongo ni osiepna George gi jaode. Anaitwa George na mkewe. Wonderful people. Watu wazuri kabisa. Miya gini kia tiyogo. Ti gi modinore ni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opaki. Mara dundi duong'. Chori gi chien kacha. Imiya bagni. Amen. Amen. Adana luonge osiepa kendo nyathiwa kendo nyamera Linda Owino. En owacho ga ni an ema anyisi kaka itimori nade. Imiel. Amen. Amen. Ere joma osewinjo Linda Owino? Wangapi wamesikiliza Linda Owino? Amen. Amen. Linda manowero wer moro ni abiro chung' kararita. Karito mondo mitimona. Amen. Amen. Wan kode ka. Nyo ochako golo wer moro ni ma e higa ma Ruoth Nyasaye koro dwa chule kuor ne wasigu. Kamano. Wasigu ma nyocha owacho ni ok inyon 2025. Omeri nyono ka wang'i leny. Ik finance Yes. bill. Finance bill. Amen. Amen. Wasigu ma nyocha owacho ni nyithindi dhogi biro chwero law duto. Maadui ambaye walisema watoto wako midomo yao itatoa mate yote. Itatoa law. Itatoa law. Ha. Hey. Bi ane ng'at Nyasaye. Kuja. Ma iluongo ni jamoko madhako. Anaitwa mwenye mali mwanamke. Watim nendi matin. Dada ni chwore nowe chon. Huyu bwana yake alikufa kitambo. Amen. Amen. Masa mane chwore otho, jomoko ne paro ni obiro chandore, obiro kwecho. Wengine walikuwa wanafikiria baada ya kifo cha bwana wake wanaweza teseka, anaweza ombaomba. Nikech chwore nowe e town. Sababu bwana yake alimwacha kama ako kwenye mjini. Joter moko be wengine osechako neno ni giyudo dhako matin. Warithi wengine pia walitazama wakisema ya kwamba wamepata mwanamke mbomba. Ting'ie badi malo Inua kija mikono ter. yako kama wewe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To Nyasaye mane dhako ni omuonye bunde. Mungu ambaye huyu mwanamke alimeza kwenye tumbo. Amen. Omiyo ok ochal chi liel. Haifai, hafanani kama mke wa yatima. Osepuonjo nyithindo motieko. Amefunza watoto akamaliza. Osegero ot mar milioni 3. Amejenga nyumba ya milioni 3. Ting' badi malo kama ne Yesu ratego. Ndio mikono kwa Yesu. Mane Nyasaye mwawuothoni. Huyo ndio Mungu ambaye tunatembea naye. Omiyo Nyasachi aluoroga. Mungu wake nimeheshimu. Koro kata konyisi ni onyisi kaka imiel. Hata akikwambia mimi ninakuonyesha jinsi unacheza. Ok en dhako huyu haya. Sio mwanamke halu halu. Okay. Ng'at Nyasaye bi. Karibu. God bless you. Amen. Pame lweti ne jaloko. Jaloko koni halu halu. Josuna Yesu pake. Yesu pake. Donge ji duto ong'eyo nyinga? Nyinga Linda Owino. Naitwa Linda Owino. An nyar Nyakach Kajimbo. Ni binti wa Nyakach Kajimbo. Atedo Mbita Kasgonga. Nimeoleka Mbita Kasgonga. Adak Migori Town. Nimeishi Migori Town. Owara hero Yesu Kristo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. An An dhako man gi dalane. Mimi ni mwanamke ambaye ako na boma lake Gi nyithindo adek. na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kendo Mbita kanyo Tena hapo Mbita ema rite duok Yesu. ndio ninasubiri kurudi kwa Yesu. Arwakou dalana. Nimewakaribisha nyumbani kwangu. Pame lweti ne wachno. Niinua mikono, mpiga makofi. Kefa en wuora mar wer. Kefa ni baba yangu ya wimbo. Kanabiro e kanisa Migori 208. Wakati nilikuja kanisa la Migori mwaka 2008, Kanisa mar duond warruok gi chang. wa kanisa la Sauti ya Uokovu, Nayudo ka Kefa gini ema pako Nyasaye kanyo. nilipata kama kina Kefa ndio wanaosifu Mungu hapo. Koro kanye ma amba akwanye gimoro. Hapo ndio niliokota kitu, Jomoko ok wachi. wengine hawasemi. Amen. Go amen ka gino chwanyi. Jomoko wach no ok ber ne. Wengine hiyo neno si mzuri kwao. Pame lweti ne jatich Nyasaye Kefa Piga Otieno. makofi kwa Kefa Otieno. Jadolo Gordon wa wakulore baba. Gordon, tumeheshimu wewe. Erokamano kuom yienwa mondo wabi watware gweng'wa. Asante kwa kuturuhusu tukuje tupige sauti hapa Gi kanisa malich mar Maranatha. na kanisa mkuu ya Maranatha. Un be wagonu sarut nikech de ok uyie mondo jower ma ok ung'eyo bi. Nyinyi pia tumewasalute kwa sababu hamngekubali waimbaji ambao hamjui hawaje kuja. Chak ipame lweti ne jodolo mobedo kagi. Piga makofi kwa pastors ambao wamekaa hapa. Jodolo agolonu kofia. Nimewatolea Kofia. Kofia. Nikech ka ok uyie ok dwa wer. Sababu kama hamjakubali hatujaimba hapa. Magi jodolo malich moyienwa mondo wabwa wer. Au ni waimbaji mzuri ambao wamekubali Chak kuimba. ipam lweti ne jodolo kendo. Piga makofi. Akia na wer kar arita, to akia na wer mae higa. Mae higa kamano baba. Ketane. Mae higa. Hii ndio mwaka. Hey, apar ni wach mo. Nikukumbushe jambo. Kik iwuone light maliel kani en mulika mwizi. Usifikirie kwamba hii light ambayo inalika hapa ni mulika mwizi. Kata D light. Ama ni D light. Gini, gini dhie, gini screen, gini dhie TV. Hii kitu inaenda kwenye TV. Style mineno gono. Na style ambayo unatazama nayo. Idhi bedo disappointed kiny kata orucha e TV ok awuondi. Utashangaa jinsi unaonekana kwa TV. Nyasaye achiel ok awuondi. Sikudanganyi. Style mineno gono. Jinsi Wachni. unaangalia watu. Akwalo ni siri. Nimekuibia siri. King'iyo ga wende na te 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 biro neno DJ Los, DJ Los. Ukiangalia wimbo zangu zote utasikia DJ Los, DJ Los. My DJ Los. Huyu ndio DJ Los. Check YouTube. Angalia YouTube. Kendo gigi dhi e YouTube direct. Koro nena nena mar aracha kaka ineno no, gini to dhi e internet nyaka chieng'. Sasa wewe utitazame tu jinsi unatazama. Hiki tunaenda internet hadi milele. Pamne DJ Los. Piga DJ Los. Hallelujah! Hey! Adwa ni wachak wapamne Gordon nyadichiel kendo. Tupige Gordon makofi mara nyingine tena. Ang'e ni Gordon jagweng'u samoro uselaro kia nyoyo. Pamne Gordon. Mpigie makofi. Amen. Kech, kech mondo mi jalni bika. Ili huyu mtu akuje hapa. Not easy. Sio rahisi. Nyasaye mondo ogwedhi Gordon. Mungu akubariki Gordon. Kendo achako agoyo erokamano ne jowa ma jo Maranatha. Nashukuru watu wetu wa Maranatha. An and part and parcel of Maranatha Church. Mimi ni mmoja wa Maranatha kanisa. Ting' badi malo kama kawacho adier. Inua mikono nikisema ukweli. Koro Nyasaye mondo ogwedhu. Injili dhi yal ka jayalo, keta keta gia. Jayalo tengeneza tu gia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ing'e Hannington ni no wer. Huyu Hannington alimba. To nwa luonga luonga Hannington. Ng'e ni jomoko kia Hannington. Watu wajui Hannington. O wero wer ma samoro ok ing'e ni mae Hannington. Aliimba wimbo ambaye saa zingine hujui huyu ndiye Hannington. Mae ng'ama owero ni owinjore. Wating'e malo Yesu owinjore. Kata Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. In ja piano, minga ka sa ko gigewe timiwa waolo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abe atemra gimoro. Mi pia nijaribu ingine. Atem koso kik atem? Tem. Ha? Ting' badi malo ne Yesu. Hey, panda lwandani. Ting' badi malo ne Yesu ratego. Chung'ane malo kuma intie ne Yesu Simba. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Eh! Yawa. Obi. Haya bwana twende. Dong' asechiwo simba kanyo. Ting'e badi malo ne Yesu. Ting'e badi malo mtuma e mielo. Makofi mazuri kwa Yesu. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Okano wil gi fulo gik mitimona. Okinyi godhiambo okana ol gi fulo. Kuonde madhiye okana ol gi fulo. Kuonde madhiye okana ol gi fulo. E ng'wononi. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Okinyi godhiambo okana ol gi fulo. E kuonde madhiye okana ol gi fulo. Ng'wononi. Ting'e badi malo ne Yesu. Jomoko ne ng'iya gineno mana jakwecho. Jomoko be ng'iya gineno kutu mosera. Moko neno simba to wacho jakwecho gocho. Jomoko koneno simba to wacho jakwecho gocho. E kare ng'wono Nyasaye nobiro na konywang'a. Tiwa ng'wono Nyasaye nobiro na koweya. Jatego mako simba tiyone kawuono. Simbo mako simba tiyone. Yonga yonga. Wiya kano wil gi fulo gik Weko matin, weko matin. chunya. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Songa mbele Wiya kidogo. kano wil gi fulo gik mitimona. Okinyi godhiambo okana ol gi fulo. Okana E kuonde madhiye okana ol gi fulo. Wakifua badi malo ne Yesu. Hii. Ha, Ajawa. Ajawa. Chon kadongo nawinjo anyuola kawuoyo. An kadongo nawinjo osiepe kawuoyo. Butha butha maonge nyalo. Butha butha to ero ohala mokelo. Ang'ola ang'ola ni ero ohala mokelo. E kare ng'wono Nyasaye nobiro na kojwang'a. Nyithiwa ng'wono Nyasaye nobiro na kogola. Ng'wono Nyasaye nobiro ni kogoli. Yonga. Akoni ng'wono Nyasaye nobiro ni kogweyi. Yaye ng'wono Nyasaye nobiro ni kojwang'i. Simbo mako bada tiyone kawuono. Atego mako simba tiyone giwachane. Yonga. Kawuono mako simba tiyone gilucha. Wiya kano wil gi fulo gik mitimo osiep chunya. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Okinyi godhiambo okana ol gi fulo. E kuonde madhiye okana ol gi fulo. No, no, no. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Wiya kano wil gi fulo gik mitimona. Okinyi godhiambo okana ol gi fulo. E kuonde madhiye okana Ting'e badi malo ne Yesu. Hii. Yesu, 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 Yesu. Songa mbele, songa mbele. Songa mbele. Yesu yo biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Yesu otimona biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Yeah, yeah. Bedo mondisore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Ruoth otimona biro bedo mondisore. Biro bedo modimbore. Biro bedo modimbore. Gima Yesu otimona. Biro bedo modimbore. Biro bedo moyiengo ji. Gima Ruoth otimona biro bedo moyiengo ji. Biro bedo moyiengo ji. Biro bedo moyiengo ji. Gima Yesu otimona. Biro bedo moyiengo ji. Yesu wa biro bedo moyiengo ji. Yesu Biro bedo mosikore. Biro bedo mosikore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mosikore. Tate mothuolore, gima Ruoth otimona, biro bedo mothuolore. Biro bedo mothuolore. Biro bedo mothuolore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mothuolore. Motegno, gima Yesu otimona, biro bedo motegno. Biro bedo motegno. Biro bedo motegno. Gima Yesu otimona. Biro bedo motegno. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu biro bedo mopimore, tate gopimore, gima Ruoth otimona, biro bedo mopimore. Biro bedo mopimore. Biro bedo mopimore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mopimore. Tate oyiengo ji, gima Yesu otimona, biro bedo mokwongo ji. Biro bedo mokwongo ji. Biro bedo mokwongo ji. Gima Yesu otimona. Biro bedo mokwongo ji. Ruoth oting'ore, gima Yesu otimona, biro bedo moting'ore. Biro bedo moting'ore. Biro bedo moting'ore. Gima Yesu otimona. Biro bedo moting'ore. Yesu landore, gima Ruoth otimona, biro bedo molandore. Biro bedo molandore. Biro bedo molandore. Gima Yesu otimona. Biro bedo molandore. Tate gokangore, gima Ruoth otimona, biro bedo mokangore. Biro bedo mokangore. Biro bedo mokangore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mokangore. Ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu. Mikono juu yao. Wigalagala. King'iyo miel Odongo Swag. Hey, Eh, mamit moloyo Odongo Swag. hii ni tamu kushinda Odongo Swag. Hey, Eh, ni apio wanaromgo koa Komolo. eh, Hey, mamit onge molo mano. oloyo. Hallelujah. Amen. Ni mano ng'ama biro no. Nyanango moloyo mano. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Omera gini ng'ada. Adana milinda. Amen. Yes. Ok adwa mi microphone, linda microphone mang'ukore ang'e dhako ni. Hallelujah. Ka wiye osebiro marach. Hallelujah. Chung' malo wi. Yes. Chapa hii Bwana. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Pame lweti ne Yesu Kristo gi malo. Awacho ni pam lweti gi malo kama. Wapi vigelegele vigelegele kwa Yesu. Duogo dogo ne ratego. Hey. Ine mirolo pako uting'o malo. Ting' lweti malo kendo ne Yesu kama. Ah. mago ne tuma gotieno kama. Ine matuma weri tinende. Ine mago ne tuma nyakwaro be. Ine matuma weri. Ine matuma weri tinende. Ine matuma weri. Ine matuma. Ine matuma weri. Ine matuma weri tinende. Ine matuma weri. Ine matuma weri Yesu yo yo. Ine matuma weri. Ine matuma weri tinende. Ine matuma weri. Ine matuma weri Yesu yo yo. Matuma weri. Tinga lweti malo na Yesu kendo. Ah. Kwa lweti kama. Kwa lweti gi malo. Kwa lweti gi malo. Luongo dogni. Luongo dogni. Wafuaya gi malo. Yani konyo ya kayana ngendo. Yani konyo ya. Yani konyo ya kayana ngendo. Ine mitimo na ngwono imiya chalo kama. Ine mitimo na ngwono imiya. Duka kaya ngendo. Hamlewetuna Yesu wa. Hey. Ine matuma weri tinende. Ine matuma weri. Ine matuma weri Yesu yo. Ine matuma weri. Ine matuma weri nikonya. Ine matuma weri. Ine matuma weri Yesu yo. Ine matuma weri. Ichego tuona kaya nono kongero. Ichego kongero maya ligoyo kuoma. Itimo ng'wono imiya chalo kama. Ine ni makolweta imiya suro nyime. Yes. Ine machunya dwari. Ine machunya dwari. Ine matuma weri tinende. Ine matuma weri. Ine matuma lweti malo wa. Ine matuma weri. Ine matuma weri tinende. Ine matuma weri. Nitie kongero mana jogweng'wa goyo kuma. Oumo leke mayana yiena pile. Ine mikelo duoko mayano pama nyuola. Imako lweta kae ywayo golo. Imako lweta kae na ywayo golo. Ting' lweti malo na Yesu ratego. Wapi makofi ya juu? Makofi ya juu. Pak lweti gi malo. Hey! Wadhi kama waduto ne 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 ne. Twende hivi kila mmoja. Kaka mikiyomo na Yesu ratego. Wachung' ni wapi vigele gele vigele gele gele. Moja ne. Ere ng'ama loyi. Yesu osiep makane ng'ama loyi onge. Kama. In mitieko ngero migoyo kuoma. Atimo ne lweta malo in emiromo luoko. Hey! Onge ng'ama loyi. Yesu osiepna. Ting'e lweti malo na Yesu wa. Otieko ngero migoyo kuoma. Emiromo chomego ng'ama loyi onge. Ine miumo leke mayande nyiera. Imiyo adoko dhano ng'ama chalo kodi e. Linda. Onge ng'ama loyi. Yesu osiepna. Ere ng'ama loyi. Anapaki Yesu e pinje. Ere ng'ama loyi. Onge. Yesu osiepna. Ere ng'ama loyi. Anapaki Yesu. Okoma onge ng'ama loyi. Yesu osiepna. Ere ng'ama loyi. Anapaki gi ngimana te. Ere ng'ama loyi. Ting' lweti na Yesu. Yesu osiepna. Ere ng'ama loyi. Anapaki Yesu e Okomba pinje. ni mako lweta kaywayo golo. Ine miloso ngimana. Ere ng'ama loyi. Anapaki gi pako thuondi. Ere ng'ama loyi. Onge. Yesu osiepna. Ere ng'ama loyi. Anapaki Yesu e pinje. Imipodho mesa to wasika neno. Yesu Ting'one nyingi malo ine miromo luongo. Ine milima wendo kaka yuto nyuoka. Yesu ine miromo luongo. Hey! In emikelo pesa kadielo Roma. In emigeno gi lweti. In emiroma pako. Ting'o lweti gi malo kama. In emipedho mesa ka kaneno. Kuma in emiroma luongo ng'ama loyi. In emilima wendo ka jolemo jwaka. Yesu in emiroma pako ng'ama loyi. Chak iting'o lweti malo kama. Yaye. Ting'o lweti gi malo kama. Utukufu na nguvu. Yaye yaye. Sigalagala ere mar Yesu adwa. Dak inyona ka ng'ama oseloyo. Nyona nyona kik iluor. Twende. Kweli ndani ya Yesu kuna raha tamu, kama vile upendo, utu wema na fadhili, maji baridi, nyimbo nzuri zenye utukufu. Zaidi ya yote tumetamani kuimba milele, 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 milele. Kweli ndani ya Yesu kuna raha tamu, kama vile upendo, utu wema na fadhili, maji baridi, nyimbo nzuri zenye utukufu. Zaidi ya yote tumetawaliwa kuimba milele, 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 milele. Malango ya lulu kule baba, mama twendeni, baba twendeni, mama twendeni, zangu twendeni, sema twendeni, twendeni, sasa twendeni, watoto twendeni, sema twendeni, aya Mama twendeni, wenzangu twendeni, watoto twendeni, mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba, nyumbani kwa Baba, kule kuna lulu, malango ya lulu, kunywa soda na maji baridi na kunywa sali. Twende, twende, kweli ndani ya Yesu kama vile upendo, utu wema na fadhili, maji baridi, nzuri zenye utukufu. Zaidi ya yote tumetawaliwa kuimba milele, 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 milele. Wapi vigelegele kwa Yesu? Kinywa kibalo na Yesu. Wapi mikono juu? Mikono juu. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa hewa. Ajawago, ajawago muru mbele. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Toa kwa hewa. Weka kwa kichwa. Hii kwa kichwa. Weka kwa mabega. Hii kwa mabega. Weka kwa tumbo. Toa kwa tumbo. Weka kwa magoti. Hii kwa magoti. Rudisha kiuno. Unataka kuweka Kiswahili nale. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa hewa. Kama umebarikiwa anyama clean. Kama umebarikiwa weka kwa hewa. Weka kwa kichwa. Weka kwa mabega. Weka kwa tumbo. Kwa tumbo. Weka kwa magoti. Kwa magoti. Rudisha kwa kiuno. Kwa kiuno. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka. Wapi mikono juu? Ruka ruka ruka. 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 Jump! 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 Shuka chini, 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 shuka Bwana asifiwe. Opaki Yesu. Ne joma wuotho, haleluya. Kwa wale ambao wanatembea, haleluya. Joma ni chien ka Yesu pake. Walio nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Otieno awinjo kosepak Nyasaye. Usiku nasikia Yesu ameshasifiwa. Nawinjo ka Jehova ma jowete osepako. Nimesikia Yesu ambaye wenzangu wamesifu. Oselor kendo en e dierwa ka. Ashashuka, yuko katikati mwetu. Odwa norome gi dhako kata dichuo. Anataka kutana na mwanamke ama mwanaume. Ma kata ka en e chokruok kod otieno. Akiwa katika mkutano na usiku. Chunye gombo ni e Jehova ae malo. Anasema ya kwamba Jehova shuka juu. Ber to ne ber nomiel kamano. Hata kama alikuwa akicheza hivyo. Kata kamano nitie wach magudi e chunye. Kana kwamba kuna neno bali lazimezana ndani ya moyo wake. En gi gimoro ma pesa otamore timo. Kuna kitu ambacho imeshinda pesa kufanya. En gi wach moro machande ma nyuol ok nyal timo. Kuna kitu ambayo inamsumbua hata ukoo haiwezi katenda. En gi wach moro ma nyaka jobucha ok nyal timo. Hakuna jambo ambalo hata watu wa kamati lake hawezi wakalitenda. Chunye wuoyo kowacho ni aye. Moyo wako unazungumza akisema ya Jehova, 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 Jehova. Iparo oganda ambe an ka. Ukikumbuka watu nami pia niko hapa. Emomiyo otieno Jehova loso hema. Ndio maana usiku Mungu ameandaa hema hili. Jal moro machalo kamano. Kwa yule ambaye anafanana hivyo. Otieno mwachung'ie kane. Usiku ambao tumesimama hapa. Ibiro yal wach Nyasaye. Tutalihubiri neno la Mungu. Nyasaye mangima manitie. Mungu aliyoko aliye hai. Jal mapok nolok. Yule ambaye hajaishindwa. Jal manobaro nam. Yule ambaye alipasua bahari. Nyasaye manolor gi mach. Mungu ambaye alishuka kwa moto. Otieno pok olokore. Usiku bado hajageuka. En nitie kabro rado gi ng'ato. Na yeye bado yuko kutana na mtu. Ma chunye nigi dwaro e nyim Nyasaye. Yule ambaye Mungu hakuna kimahitaji na Mungu. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Ok odewore. Haijalishi. Kosebedo. Hata kama imekuwa. An wach mang'eyo. Kile ambacho nafahamu. Jehova Nyasaye. Jehova Mungu. To pod en nitie. Bado yupo. Haleluya. Haleluya. Awuonda. Oh, mnanidanganya. An ok abi nyisi ni miel. Mimi sitakwambia ucheze. Tabiro nyisi ni haleluya to duoka ni amen. Nitasema haleluya na unasema amen. Haleluya. Haleluya. Sama iwacho ni amen. Wakati umesema amen. To piny ruodh mudho. Ufalme wa giza chodore kendo dhi. Zinatoweka na zinaenda. Koro adwa ni tang'ana ahinya ka in ka godhiambo. Nataka ukajadhirishe ukiwa na jioni. Nikech en otieno ma Jehova nigi dwaro gi jomoko. Ni usiku ambao Jehova kuna hitaji na wengine. Mano emomiyo ne pod oweni thuolo mondo imiel. Ndio maana ulipewa nafasi ili ukacheze. Oweni thuolo mondo pod inen. Amekupatia nafasi ili bado ukatazama. Otieno machalo kama. Usiku mbwa kama huu. Nitiere yawuot wegi moko. Kuna vijana wa watu wengine. Ma koro nindo e baraf. Ambao wamelala pale barafuni. Geno koro oserumo. Matumaini yamekwisha. Chunygi ne gombo. Moyo wao ulikuwa unatamani. Mondo giyude thuolo nyadichiel. Wapate muda tena mara nyingine. Emomiyo in odhiambo. Ndio maana wewe usiku. Jehova osemiyo thuolo. Jehova amekupatia nafasi. Mondo iwinjie wach maber. Ili uweze ukasikia neno li hai. Ka kinde pod ber. Kama wakati bado ni nzuri. Apako Yesu ma Ruoth. Nimesifu Yesu Mwokozi. Adwa nakelie wach Nyasaye. Nataka nikalete neno la Mungu. Wach mane ochweyo polo gi piny. Kijambo ambalo aliumba mbingu na nchi. Wach mangima kendo tiyo. Jambo ambalo ni hai. Muma wacho niya. Agano linasema ya kwamba osenone. Ni imenakishwa. Kendo oseyude. Pia imepatikana. Ni adiera. Bana, hii ni ukweli. Mamoko te. Mambo yote orem te. Yamebaki nyuma. Wach Nyasaye. Neno la Mungu. E wach moromo. Ndio maana neno ni hai. Wach ma kadalo yudo. Ni kitu ambacho unakipata. Ogeno nyalo yudore. Matumaini yanaweza kupatikana. Wach ma kanyako yudo. Kitu ambacho msichana akipata. Ogeno nyalo yudore. Matumaini yanaweza kupatikana. Wach ma kadichuo yudo. Kama mwanaume amepata. Ogeno nyalo yudore. Matumaini yanaweza kupatikana. Emomiyo otieno. Ndio maana usiku. Oseoro misumbane. Jamaa yetu mjakazi wake. Kefa ma wuod Agwanda. Kefa mwana wa Agwanda. E wach moting'o. Anajua neno la mbele. Apako Yesu ma Ruoth. Nimesifu Yesu Mwokozi. Akwayo joma nie tent mang'iyo rangach, biuru ka. Ninaomba walioko kwenye tenti wanaowatazama ule lango, kujeni huku. Mae thuolo ma Ruoth dwaro rado gi joge. Ndio wakati ambao Mungu anataka kushuka kukutana na watu wake. Inyathi Nyasaye, Ruoth ni kodi gi dwaro. We mwana wa Mungu, Mungu akunahitaji na wewe. Ok en kayiem nono mondo Jehova lor ka. Si Jehova kashuke hapa. Ok en kayiem nono mondo Ruoth olos chokruogne. Si bure Mungu akatengeneze mkutano. Ok en kayiem nono nyathi Nyasaye. Si bure mwana wa Mungu. Emomiyo chunyi onego bedie gi gombo. Ndio maana moyo wako unafaa kuwa na matamanio. Ruoth kilimo gweng'wa ni. Ukitembelea maeneo yetu. Abro dak ang'o? Nitarudi na nini? Jehova kibironwa. Ukitukujia. Atabro dak ang'o? Mimi nitatoka na nini? Mano wach monego chande. Hilo ni jambo linafaa Ang'eyo ni yal to oseyali. Ninajua kuhubiri umehubiriwa. Wach Nyasaye tisewinjo. Neno la la Mungu umesikia. Kata kamano. Hata hivyo, Odhiambo wach pod nitie. Jioni kunano Wach jambo. mano baro nama. Jambo malipaswa Wach bahari. mano yawo i migumbni. Ile fanya vuvu. Wach mano golo modhi e dhorangeye. Lango zilifunguliwa. En wach Nyasaye. Ni neno la Mungu. Ok ogoyo fwaya. Bado haijapita. Ok ogoyo yamo. Haijaipiga hewa. Kawuono. Hata leo. Wach pod tiyo. Neno bado linafanya. Amalo warwak misumba Nyasaye. Simama nikakaribisha mjakazi wa Mungu. Adwa ni ipa ywaye odi kel ka. Nataka ukavute nyumba lako ukalete hapa. Adwa ni ywaye ngimani kel ka. Vute maisha yako ukalete hapa. Ayo adwa ni ywaye sombi kel ka. Ukavute somo lako ukalete hapa. Nikech ruoth biro timo ne jal manigi dwaro. Maana atatendea yule ambako unahitaji. Oh, kik obed mor ni hema nitie kae. Usiwe furaha ya kwamba hema liko hapa. Kendo tunge lich miwuoro. Na vyombo ni kubwa zaidi. Bedi e odiochieng' moro. Ikiwe ni siku moja. Onyalo bedo rapar e ngimani. Itakuwa kumbukumbu maishani mwako. Asepuoyi Ruodh Israel. Nimekusifu Mungu wa Israeli. Nyasaye mane nitie manitie kawuono. Mungu aliyoko na aliyoko leo. Nyasaye ne in pok oloyi. Haujai shindwa. Erokamano nikech otienone. Asante kwa usiku. Mane isekelo jogi e pawne. Umeleta wana wako katika Ruodha kendo Nyasacha. Mungu wangu pamoja na baba En wach mane? Ni jambo gani? En wach mane? Ni jambo gani? En wach mane? Ni jambo gani? Ruoth mapok ogo yamo. Ambaye haijaipiga hewa. Onyisri otieno. Jidhihirishe na usiku. Mirondi nigi ranyese. Miushara na miujiza. Lor kuom misumbane. Shuka juu ya mtu hujakata. Wuo kaka dwaro ni obeto. Ukanena jinsi ambavyo utaiona. Ang'eyo notieno ne. Najua usiku. Nitiere chunje mag lang mudho. Kuna nguvu za giza. Mamon kod wachne. Ambazo ziko kinyume na Akaw neno. thuolo koro. Nachukua mamlaka sasa. Aketogi e bwo twecha. Ninawaleka chini ya Akaw mamlaka. thuolo koro. Nachukua uonevu sasa. Aketogi raten tiendwa. Ninaweka chini ya miguu yetu. Akaw thuolo koro. Nachukua nafasi. Amuko dwaroge. Ninavunja Pauni mamlaka. en mar jateko. Wewe ni mwana nguvu. Lor kondi wuo jawar. Wewe shuku kwa neno. Timie hono. Fanya miujiza. Nikech mano Nyasayewa. Maana hilo ndio ombi letu. E nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pam lweti kiwacho ni amen. Piga makofi kisema amen. Amen. Pamne jatich Nyasaye no. Sifu mtumishi wa Mungu huyo. Wabiro lero wach ka gi dakika makang'eny to 20. Tutaeleza neno kwa dakika kama ni nyingi, dakika 20. Omiyo bed abeda mos koyo ng'ich, lakini Nyasaye bende Nyasaye. Naomba utulie tu sababu kuna baridi, lakini Mungu atabakia kuwa Mungu. Biro chunge wach mar thor wach mar chokruogni. Mada kwenye mkutano nitakayosema, Ndabiro somo mana verse achiel to modong' ang' ne Nyasaye wuoye kadhi mbele. Nitasoma tu mstari mmoja kisha mengine Mungu atayanenea tukisonga mbele. Nehemia 5 wes achiel wacho kama. Nehemia 5 mstari wa kwanza inasema, Bang' kinde moko ji duto machwo gi mamon nochako ywagore malit nikech gima ne jo-Yahudi wetegi otimo. Wadhi baba gi Kiswahili. Ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi. Ariyo wacho ni jomoko ne ng'ur ne gisesingo yawuotgi nyigi mondo giyud chiemo ma degiresgo ngimagi. Maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi na tupate ngano tule tukaishi. Tich Nyasaye wuod Ugenya modong' koro ang' ne Nyasaye jas ka wadhi. Mtumishi wa Mungu mwana wa Ugenya, penye pamebaki Mungu atatujazia tukisonga mbele. We agone jomodong' e paw ni erokamano Wacha ni washukuru ambao wamebaki kwenye uga. Nikech chal ni odich gi gima Nyasaye dwa kodu gotieno. Kwa sababu ni kama mko na nia na kile Mungu alisema katika maisha yenu siku ya leo. DJ Los, in osiepa, pok ne warado kodi, tawuoro Nyasaye ma jang'uono momiyo kawuono aneni wang' gi wang'. DJ Los, wewe ni rafiki yangu, tumekuwa kwa muda, lakini nimeshangaa Mungu wa neema amefanya tumekutana na wewe siku ya leo. Omera Nyasaye ni kitimo nende to jomoko wuo ni ober ber abera. Lakini Mungu tukitoa ushuhuda wake watu wanaichukulia tu hivi hivi. To kata in ka samoro ichako timo nendi ne ji, jomoko nyalo wuoro ni kare wuodhni rabora, kumoko par nonyalo gike. Onyalo gike ka Nyasaye omake. Na pengine pia una ushuhuda ya kwamba ukianza kuwatolea wenzako wa ushuhuda wanaweza sema ya kwamba hii safari ni ndefu, ni ndefu tu kama hujaianza. Linda merwa, we awach ni erokamano nikech iseyiengo polo ka un gi Kefa gini, ma piny kod Nyasaye obedo mamor. Linda, dada yangu, wacha nikusifu ya kwamba umeshatingiza mbingu pamoja na Kefa hadi watu wakafurahi. Kendo joma nokelo wachni wuoyi Godon, wach ni Nyasaye ogwedhe. Walioleta hili neno ndugu yetu Godon, wacha ni Mungu awabariki. Technician siewa nikech wadwa idho pith ka wating'o osigo mapek. king'iwa. Mtengeneza vyombo ya kwamba tunakushukuru sababu tunataka tupande mlima. Adwa yalo boy jal ma jachok miere man gi kuthe ma ng'ama nyalo choko onge. Ya kwamba nataka nielezee yule ambaye anaweza kusanya mabomba. Nyasaye momiyo kawuono otho to pod idong' kingima. Wa Mungu ambaye amefanya wana wa watu wamekufa iti wewe ukibaki ukiwa hai. George ka ikumi berne nikech in technician mowar pamne uru jatich Hapa Nyasaye. ndio nakusifu nayo kwa sababu wewe ni mtengeneza vyombo ambaye ameokoka. Mpigieni makofi. En odagi ni gigene gi ogogo dongo swag iyalo go Yesu jakuono. Yeye alikataa ya kwamba vyake awachezee Odongo Swag, yeye yake ni ya kubiria Mungu wa neema. Gik miwero gi Fredi Jakadongo chendo ga kiyalo injili. Ile ambao wanaimbia Fredi Jakadongo usumbua wanapohubiri injili. Apako Yesu jatelo. Nasifu Yesu kiongozi. Omera kata jonjaga wacho ni njaga ketho wigi ma giwach ni Rastafara. Hata wenye wanavuta bangi waseme bangi na waharibu kichwa wakajiite Rastafara. Ambe wuon warruok ketho wiya kaka oketho wi Linda ni. Nami wenye wokovu wananiharibu kichwa jinsi anavyomharibu kichwa cha Linda. Linda chung'na mbele ka isirna injili. Linda simama hapa mbele ukaimize injili. Nikech sama nidong' kendi Yesu no ema nosiri. Kwa sababu ulipobaki mwenyewe ni Yesu ndiye alikuhimiza. An gadieri ni e pap machalo otieno kama. Natumai ya kwamba uwanja usiku kama huu Wan gi type mag mon ariyo. tuko na kile kiwango cha wanawake wawili. Wan gi dhako ma ka ng'ato penjo ka nyathi openjo ni mama ang' ne wacham ang'o. Kuna mwanamke ambaye mama mtoto akimuulizia mama tutakula nini, To mama ni nigi wuoyi okota chuore onyiso nyathine ni baba koduogo odhiambo ang' ne wane. Huyu mama kona mwana au mumeo anamwambia mtoto baba akirudi jioni tutaona. Eka wan gi dhako ma ka nyathino openjo ni to ang' ne wacham ang'o. Na kuna mwanamke ambaye mtoto wake akimuuliza tutakula nini, Odwoko ni Nyasaye ong'eyo nyathina. anamjibu Mungu anajua mwanangu. To gima mora Linda, Kinachonifurahisha Linda, ng'ama dwoko ni Nyasaye ong'eyo, ambaye anajibu ya kwamba Mungu anajua, en ok okos gima nyithindo chamo. yeye hakosi chakula cha watoto. Kare ng'ama ohero Nyasaye, Na yule anayempenda Mungu, Nyasaye ong'eyo kaka odhi. Mungu anajua jinsi anaendelea. Amor gi merwa Nyamundo. Nafurahia mama yetu Nyamolo, Injili maniloso merwa injili uliyoitengeneza mama yangu, emomiyo wan joma nokwanya kwanya ndiposa sisi tuliookotwa tu wanyono pith mar ichung'ni. tumefika katika mlima wa Chungni. Nyasachi nomedi chori mbele. Mungu wetu huyo azidi kukuisongesha mbele. Kari nyaka chung' ma kata jojuogi odagi. Ezao yako lazima isonge, hata wagonga wakatae. Ago hali mar hatari gotieno. Natangaza hatari ya usiku, Kendo dhako mawinja na gotieno. mwanamke ambaye ananisikia usiku, Awacho ni bed abeda mos. nakwambia wewe tulia tu, Nikech Yesu jatelo dwa kwa wuoyo. sababu Yesu kiongozi atanena Mano kata ia e dala moywa goro. kwamba hata utoke nyuma ambayo imebaki nyuma, Yesu nyalo keti misud mbele. Yesu atakuweka usonge mbele, Kata in ema ne ji wuoyo kuomi. hata kama wewe ndio watu waliokuongelea. Tego nyalo keti topic. Mwenye nguvu atakufanya kuwa mada, Nikech gima Yesu oyiego. kwa sababu ambacho Yesu amekiamini, Kata joga odagi. hata watu wakatae Kata Rute moloko ng'eye. ama Ruto ageuke mgongo, To Yesu ogoye sei. lakini Yesu aweke muhuri. Haleluya. Haleluya, Amena. amina. Yesu koyie gi ng'ato. Yesu akimkubalia mtu Onyalo chako marach rach. anaweza anza tu vibaya vibaya, Kendo sama ochako inyalo miye juma. wakati anaanza atapewa masiku, Ka juma kalo imiye dwe. baada ya wiki kuisha wanampea mwezi, Kalo higa biro. kisha wanampea mwaka ikija. Iwinjo boy mosiepena. Unasikia boy, rafiki yangu, E ndalo manichako wer. wakati ulianza kuimba Jomoko ne wuondi ok ibi sudo. wengine walidhania utasonga, Jomoko nomiyi juma. wengine walikupea wiki, To Yesu jahera. lakini Yesu wa upendo, En kaka dhano neno. yeye jinsi watu wanatazama Opogore gi kaka en oneno. tofauti jinsi yeye anatazama, Dhano nyalo neni ng'ama orem. watakuona umepungua, To kaka Yesu neno. lakini Yesu jinsi anaona, Tego neno jatelo. mwenye nguvu anaona kiongozi. Ne giyanyo Daudi. Walimtusi Daudi Magiwacho ni jakwadh rombe. wakasema mchungaji wa To kondoo, Yesu jang'wono. na Yesu wa neema Omera karango Daudi. akimtazama Daudi Neno ruoth marang'ongo. anaona mfalme mkuu. Linda jawer. Linda mwimbaji, Sama noweyi. wakati uliachwa Nawinjo kitimo neno. ulisikia ukitoa ushuda, Nionge ot. haukuwa na nyumba. Yesu jagedo. Yesu wa kujenga, Joma ne okwalo ni. waliokuibia Ratego nomiyi ambulance. Yesu alikupea ambulance Mar kalo wasigu. kuwapisha maadui, Ambulance mar Jehova. ambulance ya Yehova. En onge gima geng'e. Yeye hakuna kinachokizuia. Awacho ni ya gotieno. Nasema usiku, Yesu ma wayalo. Yesu tunamhubiri, Tego no jaadiera. mwenye nguvu ni mwaminifu. En ong'eyo kiye. Yeye anajua mayatima, Ong'eyo nyaka joneko. anajua yale wazimu, Ong'eyo nyaka jomoko onyuol. Najua wasiozaa watoto. Wan gi joma nonyuol Kuna nyamuto. wale waliozaa nyamuto. To sama wayale Na wakati tunahubiri gidak ka luche. wanaishi kwenye lugha, Giywago ang'e nyuol. na wale wanajuta, Gipenjore niya, wanajiuliza nyuol ang'o? sisi tulizaa kina nani? Nyuol. Ama tuna wale wasiozaa? Ma Yesu notimo nyithindo Yesu moko. alifanya watoto wengine Obedo nyithindgi. wakalisha watoto wao. Sama yalo Yesu. Wakati tunahubiri Yesu, Adwa ni mondo iwinja. nataka unisikie, Bana mosiepena. na wale rafiki yangu Ratego ma walero. wenye nguvu tunatangaza, Onge ng'ato kaka chalo. kuna anaje unafanya Kata in chien. hata ukuwe nyuma, Yesu nyalo keti Yesu mbele. atakuweka mbele, Kata ji wuoyo. hata waongee. Ratego komaki. Mwenye nguvu akikushika, Inyalo sudo. unaweza songa. Otieno ni. Usiku huu Awacho niya. ninasema, Aneno. naona ushindi. Wuod Osoi. Wana Osoi, Jona piny motegno. mama imara, Nikech awinjo kwa yamo. sababu nahisi jambo, Mar loch mar polo. ushindi wa mbingu. Ma Nehemia none. Nehemia aliona Nehemia ni e twech. Yehova akiwa kwenye ufungwa, Obedo piny. akaketi chini, To winjo wach moro. akasikia mwana akisema, En e jela. akiwa kwenye ufungwa, Winjo wuod Gish. unasikia mwana Gisa. Wakati tunahubiri, Wan gi joma ni e jela. kuna wenye wanakuwa ufungwa, Omiyo jirani yanyi. unafanya jirani akutusi, Wan gi joma ni e jela. kuna wenye kwa kwenye gela, Omiyo sese lemi. wamefanya wamekufanya maombi, Wan gi joma ni e jela. kuna wenye wako ufungwa, Omiyo piny ochami. wamefanya wekundu dunia. Nehemia mosiepena. Nehemia rafiki yangu, Bed ni nolemo. hata kama aliomba hivyo, Chieng' manogik. na siku ilipofika, Nebukadneza. Nebukadneza Ruodh jo-Yahudi. mwana mfalme wa Yahudi Owacho niya. akasema, Wabiro make. tutamshika, Wabiro tweye. tutamfunga, Wabiro kete jela. tutamweka kwenye gereza. Gima litna. Kinachohuzunisha, Nehemia ka ni e jela. Nehemia kilifungwa, Wach biro ne. habari ikamkujia Anyuonde gi jonyuolne. jamii na wazazi wake To onego. wamekufa wote. Gima riwo ji. Inachowaisha watu Makia janeko. ambayo haitui wazimu, Okia maskini. haitui maskini, Okia ng'ama nigo. haitui aliye nayo, Pok wiye owil. hajawahi sahau. Ogola jatelo. Ametolewa na kiongozi Otho ka guok. akakufa kama mbwa, Tho lero lowo. amekufa kwa ukali mchanga. Nitie kare gimoro. Kuna kitu Manyalo tamo bunde. ambacho inashinda bunduki Kata in go. ya kwamba utukue nayo Gino kiai. hiyo hicho kiujui. Awuoyo gi ng'a. Naongea na nani? Awuoyo gi jonyuol. Naongea na wazazi Joma nyiyo nyithindo. walio na watoto Mawacho niya. ambao wanasema A Jehova. "Ah, Jehova, Kade ok in. kama angekuwa wewe Ne ok asudo. singesonga." Gima litna. Ambacho nihuzunisha Ni tho nitie. kama kuna kifo, Emomiyo awacho. babu, niseme Kapok adhi e lowo. kabla niende mchanga. Yesu jatelo. Yesu kiongozi, Osiepa ong'eya. na rafiki ananijua Kapok oika. kabla nizikwe. Yesu jatelo. Yesu kiongozi, Ratego maka. mwenye nguvu nishike, Sama oket bucha. bado nimeweka hukumu. Osiepna no. Rafiki yangu huyo Bendo bedo. anameketi tena. Haleluya. Haleluya, Amina. amina, Amina. amina. Nehemia ka ni e jela. Nehemia akiwa kwenye ufungwa, To wach birone ni jogi otho. habari inamkujia watu wake wamekufa. Jo-Yahudi onego modok e lowo. Wayahudi wameua wakarudi kwenye mchanga. Bishop Reverend wuonwa. Askofu baba yetu, Wan gi momiyo wasandore. ndio sababu tunateseka. Wan gi chunje manotho. Kuna mioyo iliyokufa, Manotho ka ok oneno maber. iliyokufa bila kuona mema, Gin ne gionge geno. hiyo hayakuwa na tumaini. Bed ni miechgi nileme. Hata kama walikuwa wanaomba kwenye maboma To yao, kong'o ne yudore rangano. lakini kulikuweko na pombe pale. Bed ni miechgi nilame Yesu. Hata kama walikuwa wanaomba Yesu, To ne yudore rangano. bado kulikuwa na kifo pale. Emomiyo kawuono Ndiposa siku ya leo ji odak e udi. watu wanaishi kwenye maboma, To geno onge dak. lakini hawana tumaini kwa ndoa. Wan gi mine mang'eny Kuna wanawake wengi modak e dak. wanaishi tu kwa ndoa Nikech nyithindo. kwa sababu ya watoto, Kendo giwacho na wanasema ni de onge nyithindo. kama angekuwa watoto De onge rangani. singekuwa kwenye hii lango. Wuoro nyuol. Leo wamezaa shangazi, Orwaka e jela. naliweka kwenye ufungwa, Nawinjo gi ita. nasikia kwa masikio Ka chandruok omakowa. kama shida imeshika, Waonge geno. hatuna tumaini. Mama onyuolo yawuoyi. Mwenye mezaa wana, Iwinjo jatij Nyasaye. nasikia mtumishi, Anyuola ma wayae. jamii tunakotoka Iwinjo maber. wanasikia vizuri, Kiwuotho duk. ukitembea uchi Iwinjo maber. wanasikia vizuri, Kinyuolo jandulume. ukizawa kifafa Iwinjo maber. wanasikia vizuri, Kinyuolo wagogni. ukizawa binti To nyuol e dala. wamezaa kwenye boma, Iwacho niya. wanasema Ok waneno. hatujaonea. Apako Yesu. Sifu Yesu, Haleluya. haleluya. Anyuola. Wa jamii Joma richo. ni watu wabaya, Ka ok Jehova. kama si Yehova Tiyaye anyuola maduong'. hatakuwa jamii kubwa. Inyalo ywago oro. Unaweza vuta mkia, Ne waneno. wanaona Sa auchiel otieno. otieno. Saa 6 usiku. Kanyuolo keto bura. Ama jamii wako hukumu. Giriembowa. Wanatufukuza. Haleluya. Haleluya. Waonge geno. Tuna tumaini. Emomiyo. Ndiposa Ayalo Yesu. nikihubiri Yesu Winjo joluol. nasikia wanajeshi We asud piny. wacha nisoge chini, Nikech ang'e Jehova. najua Yehova Omakowa. ambaye ametushika Sama noriembwa. wakati tulifukuzwa, Wadong' kendwa. tulibaki wenyewe, Piny ochamowa. hakuna dunia, Waonge geno. hatuna tumaini. Wadhi ka ndiege. Tumeenda kwa ndiege, Ikwongo kono. ukatangulia huko, Itero dho. unaleta kombe Uketwa e lowo. uko chini, Janet mosiepna. Kata ionge go. hata kama huna To in gi Yesu. uko na Yesu. Haleluya. Haleluya. Kata ionge go. Hata kama huna To in gi Yesu. uko na Yesu. Kata ionge go. Hata kama huna To in gi Yesu. uko na Yesu. Kata iwuotho duk. Hata unatembea To uchi in gi Yesu. uko na Yesu. Kata ionge go. Hata kama huna To in gi Yesu. uko na Yesu. Kata ionge Hata ot. una nyumba To in gi Yesu. uko na Yesu. Haleluya. Amena. Amina. Osoyo. Hayo Jo-Yahudi. Joma richo. watu wabaya Iola. Amenichosha. Ok adwargi. Siwataki. Gitimo ang'o? Wanatenda nini? Kata inyuol. Hata umezaa Ginyalo weyi. wanaweza kukuacha, Miting' nyithindo. ubebe watoto, Miwach niya. useme ya kwamba Kuma gike. mahali nimefika, Ayomba yany. nimeshinda uchoyo. Jo-Yahudi. Wayahudi Joma richo. watu wabaya, Los osiepna. Wafika. Jo-Yahudi. Wayahudi Omako jopicha. wameshika mapicha, Gitere lowo. wameenda chini. Jo-Yahudi. Watu Wayahudi Joma jolemo. Waombezi. Giduoko piny. wamerudisha chini, Gikete lowo. wakaweka chini, Giwacho niya. wanasema Donge nyo iyalo. ulikuwa unahubiri Kawuono. leo Imadho kong'o. unakunywa pombe, Donge nyo iyalo. ulikuwa unahubiri Kawuono. leo Jogi lal. watu wako wanapotea, Donge nyo iyalo. ulikuwa unahubiri Kawuono ni. leo Wang'eyi. tunakujua, Ok idhi. hauende. Haleluya. Haleluya, Amina amina. amina, Haleluya. haleluya. Akia nawuoyo gi ng'a jowete. Sijui nanena na nani, wapendwa. Jo-Yahudi jomojoga. Wayahudi ni watu ambao wamenichosha, Ne ginego owadwa gi sum. waliua ndugu yangu na kwa somo, Emomiyo weuru awuotho e warruok. ndio maana hamuniacha nitembee kwa wokovu. Iwacho ni dala ma ng'ato dere. Wanasema boma ambayo mtu amejitia kitanzi, Kedali dalano onge geno. hakuna tumaini kwa hilo boma Kedali. Ne watemo gi dilo gajuoga. Tulijaribu kutengeneza na waganga, Mago duto nogo yamo. hayo yote yakapiga hewa. Noketwa mwaninde yo. Tuliwekwa tukalala kwa barabara, Misoma nogo yamo. wakaweka misoma ikapiga hewa, To ne wamanyo Yesu. tukatangaza Yesu, Nyasaye majuogo luor. Mungu ambaye mganga anamwogopa, Kendo onge gima tame. hakuna kitu ambacho kinamshinda. To ter Tanzania. Hata wapeleke Tanzania, To Yesu ywayo makel. Yesu atavuta lete, Kata okunyie Hata pi. wakichimba chini, Ma ji obedo piny. watu wakae chini, Magiwacho niya. waseme ya kwamba Obiro madho kong'o nyaka otho. atakunywa pombe hadi akufe. Kowinjo teko Yesu. Akisikia nguvu za Yesu, Kong'e mag oriti. pombe inatoa Kong'e mag oriti. pombe ndiyo itaenda. Mawach ni wuod Daudi. Waseme mwana wa Daudi, Ang'o miyomo kuoma? umetafuta nini kwangu? Awuoyo gi ng'a? Nanena na nani? Awuoyo gi jomoko. Nanena na wengine. Joma kang'iyo dalagi Wakitazama boma lao, to wacho niya. wanasema ya kwamba Gimiyalono kile ambacho unahubiri ochomo oda. ni kwa nyumba yangu, Gimiwachono kile ambacho unasema ochomo nyithinda. kwa watoto wangu. Jo-Yahudigo Wayahudi hao anenogi. nawaona, Jo-Yahudigo Wayahudi hao gisemanya. wamenitafuta, Kata lemo hata ninapoomba kaonge geno. sina tumaini, Kata ohala hata nimeokoka, ikia warruok. hajui wokovu, Asetemo nimejaribu, to ok anyal. sijaweza, Asewuotho nimetembea, to ok anyal. siwezi. Yes! Yesu, Haleluya! haleluya. Ma wach madwaro ng'ama pi wang'e ni machiegni. Ni jambo ambayo inataka yule ambao machozi yake iko karibu. Jolweny wuodhe ni rabora. Wapendwa, mwendo ni mrefu. Kanyocha yalo Usenge. Nilipokuwa ninahubiri kule Usenge, Ayudo dichuo manotiyo matek. nikapata mwanaume alikuwa anafanya kazi kwa Iwinjo Soi mosiepena. Unasikia Usoi rafiki yangu En gi gari mar milion 9. alikuwa na gari ya milioni 9 To Jo-Yahudi otame. na wana wa Yahudi wa Daudi wakamshinda. Kare ng'ato nyalo dung' ka ngima. Kumbe mtu anaweza oza kama akiwa Kata mzima, kong'iyore kama. anapojitazama Wacho ni ambe nadhano. anasema nilikuwa moto, Awuoro piny linda. nashangaa na dunia linda, Nyalo miyo osiepe ringi. inaweza fanya toke. Anene e piny Nairobi. Niliona kule Nairobi Ka Conjestina manyako. kwa Conjestina Bente Ng'ama ne inene e TV. ambao walikuwa wanatazama kwa runinga, Jo-Yahudi omako. Wayahudi walimkamata Kaka Conjestina opielo. Akienda Okia ni mopielo nochieth. ajui hiyo ni kinyesi, Conjestina kawo chieth. anachukua kinyesi chake Mocham kokia. akule pasipo kujua. Onge gima ne nyalo konye. Hakuna kitu ambacho kimemsaidia, Obed pesa ne nitie. iwe ni pesa ilikuwa, Nitie gima tamo pesa. kulikuwa na kitu ambayo inashinda pesa, Anyuola ne nitie. ukoo walikuwa, Nitie gima tamo anyuola. kuna kinachoshinda ukoo. Raila wuod Odinga ogike. Raila Odinga amefika Mowacho ni mata weya. akasema inaacha. Sama Yesu nodonjo. Wakati Yesu aliingia, To Yesu odonjo ka Sonko. Yesu akaingia kwa Sonko, Sonko ochodhe. Sonko akamsanya. Kawuono ma wayale. Leo ambao tunamhubiri, Conjestina oduogo e pache. Yesu amerudi kwa wazi, Emomiyo weuru ayal Yesu. wacha nihubiri Yesu, Nikech otimo. Bwana anatenda, Weuru awuo kuom wacha Yesu. ninene kwa Yesu, Nikech okelo. Bwana analeta. Wamekataa. Weuru ariyo kuom Yesu. Wacha nihubiri kwa Yesu. Nikech otimo. Anatenda. Sama nyuolo weyo. Wakati ukoo ameacha. Yesu ema kawo. Yesu ndiye anachukua. Sama ji oringo. Wakati watu wametoroka. Yesu kobiro. Yesu akija. Jo-Yahudi go. Wayahudi hao. Omera ging'e Yesu. Wanajua Yesu. Jo-Yahudi go. Wayahudi hao. Ging'eyo amina. Wanajua. Kata oriembi gi anyuola. Wamefukuzwa na ukoo. Yesu wa. Yesu wetu. Ok noriembo ng'ato. Hajawahi moto. Kata weyi gosiepe. Umeachwa na marafiki. Yesu wa. Yesu. Pok nojwang'o ng'ato. Hajawahi dharau moto. Otieno mayale ni. Usiku ambao nahubiri. Haleluya. Haleluya. Amina amina. Amina amina. Amina amina. Amina amina. Awuoyo gi ng'ato. Nanena na nani? Awuoyo gi dhako moro. Na mke fulani. Monyuolo nyathi achiel. Aliyezaa mtoto mmoja. Ok ong'iyo nyathine no. Akatazama huyo mtoto wake. Jo-Yahudi omako. Wayahudi wamemkamata. Otame. Wakamzuia. Obed e wiye. Wamekaa juu yake. Gidagi. Wamekataa. Nyathi achiel ni. Huyo mtoto mmoja. Ok bed gi dhako. Anamoka. Wadagi. Kata otemo. Amenikataza. Haleluya. Haleluya. Amina. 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 Jolweny. Wapendwa. Jonuru piny. Kanageni chini. Yesu osedonjo. Yesu ameingia. Odwa timo. Anataka kutenda. Gima ang'eyo. Kile ambacho najua. Jo-Yahudi go. Wayahudi hao. Gin ging'eyo. Wanamjua. Kata ging'eyo. Hata wanaowezi. Ging'eyo Yesu. Wanamjua Yesu. Kata gidhuro. Hata wanaogopa. Ging'eyo Yesu. Wanajua Yesu. Kata gindawo. Hata wamekataa. Ging'eyo Yesu. Wanamjua Yesu. Bang'eyo boy. Kile ambacho najua boy. Jo-Yahudi. Wayahudi. Ogogi tiaga. Hawawezi wapiga na tear gas. Oyo. Hapana. Oingo tiaga. Ameshinda tear gas. Osoe gi bunde. Hawezi piga na bunduki. Oyo. Hapana. Oingo bunde. Wameshinda bunduki. Ogoyi gi nawi. Hawezi piga na madawa. Oyo. Hapana. Nawi okalo. Ameshinda madawa. Imong'eyo. Kile ambacho najua. Yesu omeja. Yesu. Mina ruodh lela. Oyo. Osiepano. Rafiki wangu huyo. Ong'eye. Namjua. Motamo wang'e. Ambaye ameshinda. Yesu ni ka. Yesu yupo. Otieno ne. Usiku. Haleluya. Haleluya. Amina. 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 Haleluya. Haleluya. Be nitie joma jo-Yahudi sando. Sijui kama kuna watu ambao watu Wayahudi wanawasumbua. Victor jo-Yahudi owinjo kendgo. Vita unafaa tupigane na watu wa Wayahudi. Sama yalo Yesu to chunya lit. Ninapohubiri Yesu moyo wangu inaujaa na uchungu. Sama yalo Yesu to chunya lit. Ninapohubiri Yesu moyo wangu umejawa na huzuni. Nikech awinjo ka Yesu osewuoyo. Kwa sababu naishi Yesu amenena. Jolweny oruru piny motegno. Fanyeni jini imara. An asemuonyo mbom. Mimi nimemeza mbomu. Natho gi jachien e paw. Nitakufa na shetani uwagani. Mano kata ging'eny. Ya kwamba hata wakuwe wengi. To sama waketo hema. Na tunaweka taenga. Wachuoyo kede kawuono. Nasimama wenyewe peo. Wadwa chuoye gi Yesu. Tutawekwa na Yesu. E pawni. Katika uwanja. Ng'ato nyaka kawe ono. Lazima mtu aokoe jambo. E pawni. Katika uwanja. Ng'ato nyaka rweny anyuonde. Lazima utajamii. E pawni. Katika uwanja. Ng'ato nyaka rweny osiepe. Lazima uta urafiki. E pawni lito. Katika uwanja. Igero gorofa. Lazima uwe ghorofa. Kata gidagi. Hata wakatae. Gima neno. Ambacho najua. Yesu okelo. Yesu analeta. E pawni. Uwanja. In gi gari. Uko na gari. Ma ok ing'iewo. Ile kununua. Nyasaye. Mungu wetu. Jakelo funguo. Analeta funguo. Owacho niya. Anasema. Ka dhano ok nyal. Hata wawezi. Yesu oa. Yesu wetu. Ratego nyalo. Anaweza. Motamo dhano. Anashinda jamii. To Yesu oa. Yesu wetu. Ratego nyalo. Anaweza. Kata jo-Yahudi. Hata Wayahudi. Giramo. Wakatae. Gibedo. Wakalie. Gigo mbaka. Wapene gumzo. Giketo bura. Waweke hukumu. Otieno ne. Usiku huu. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Ayalo Nyasaye mane jolweny. Nahubiri Mungu yupi wanajeshi? Ayalo Nyasaye manogolo ne Sara Nahubiri nyiera. Mungu ambaye Yesu alitolea Sara utasa. Sama ne Penina nyiere. Wakati mke mwenza Penina alimcheka. Penina wacho ni nok watami nyuol. Penina anamwambia tu kukuzuia kuzaa. To Sara oparo Nyasaye. Lakini Sara akamkumbuka Mungu. Onyalo romo ne dhako mojwang'. Ambaye anaweza mlaki mwanamke ametengwa. Nyalo romo ne dala modiwo. Ambaye boma ambayo imeshindwa. Nyalo mako nyathi ma sikul fees Ambaye otamo. ameshika mtoto ambaye kari imemshinda. An gima ang'eyo bana. Ambacho najua maana. Yesu mayalo. Yesu naye mhubiri. Ok adhi ka siasa. Haendi kwa mwanasiasa. Adhi manyo basari. Anaenda kutafuta basari. An basari manya. Ami basari yangu. Pesa achiel awacho. Nimesema leo. Nikech an gi loch. Sema ni ushindi. An gi teko. Iko na nguvu. Gima dagi e piny. Ambacho nimekataa chini. Tamruok nyaka e polo. Nimekataa ni mbinguni. Gima goyo e piny. Ambacho nimeambia waki. To Jehova. Kwa Yehova. Bende ogoyo. Anasema. Owacho niya. Sema. Kata in ka. Hata kama uko hapa. Iwinjo e chunyi. Unasikia moyoni. Kiwacho. Ya kwamba ukisema. Jo-Yahudi gi. Wayahudi hawa. Gimaye kwe. Unakosesha amani. Pile ka pile. Kila siku. An kawuotho. Mimi nikitembea. Achwado lweta. Nasembea mwigole. Nyuol ta nyuol. Unamewa. Taonge geno. Matumaini. Gima neno. Macho naona. Mako wang'a. Amenishinda macho. Gima ita miya. Nasikia. Tamo dhoga. Amenishinda mdomo. Gima winjo. Nasikia. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Jolweny wadwa lamo Nyasaye. Tutaomba Mungu wapendwa. Chungane malo kumibeti. Simama miguuni pako ulipo. Wadwa kedo gi jo-Yahudi. Nataka pigana na mayadui. Ok ang'e ni be ng'ato winja. Sijui kama kedo gi jo-Yahudi. Tunataka kupambana na Wayahudi. To chung'ni wa johawi. Wajua wanachunga sisi wenye heri. Godon okelonwa osiptal. Godon ametuleta hospitali. Kama jo ukimwi change. Mahali mwenye ukimwi anapona. An aseneno gi wang'a. Mimi nimetazama kwa macho. Ka ja ukimwi omuonyo Yesu. Kama mwenye ukimwi amezimeza Yesu. Ma dakteche openje. Hadi madaktari wakamuuliza. Ni ang'o mochangi? Ni nini imekuponya? Aseneno gi wang'a. Nimeona kwa macho. Ka janeko machamo rabolo. Mwendo wazimu ambaye anakula maganda ya ndizi. Orado gi Yesu Meja. Amekutana na Yesu Meja. Machunje mag neko. Hadi zile mioyo ya uchawi. Ogo oriti e lela. Zikapiga ugogwaheri. Mowacho ni ne ok wang'eyo. Wakasema hatukuweza kujua. Kawuono anyuola penjore. Leo uko wanajiuliza. Janeko yalo injili. Leo anahubiri injili. An mayalo ni. Leo mimi nahubiri. Abedo puth higa 3. Nimekuwa kiwete miaka 3. Ka jo-Yahudi omaka. Kama Wayahudi wamenishika. Victor naonge geno. Vile sikuwa na matumaini. Achiemo gi jomotho. Ninakula wale ambao walikaaga. Anindo gi jomotho. Ninalala wale ambao walikufa. Chieng' mane gichika. Siku ambao waliniaga. Ni chieng'no gibiro oma. Hiyo siku wanakuja kunichukua. An e Kanga High School. Amekuwa pale Kanga High School. An e form 4 bwana. Ako katika kidato cha 4. Odwa ne ot marach. Nyumba lao ilikuwa nyumba mbaya. Achoko joma ne wasomogo. Amekusanya wale ambao walisoma nao. Akonogi ni uwinjo. Nini mnasikia? Chieng' moro ka Ruoth ogwedhou. Siku moja Mungu akiwabariki. Uged ne merwa. Munijenge mamangu. Kare mama nie tok dala. Kumbe mama yuko pale nyuma. Awinjo kowuoyo. Nimesikia akinena. Mama obiro kaywak. Mama amekuja akilia. Anyise ni nyanjeya. Ninamwambia mama binti ya nyanjeya. Onge gima anyalo timo. Sina la kufanya. Jumapili aweyi. Siku ya Jumapili nakuacha. Otieno no. Usiku huo. Jehova nokelo wuod Omieno. Mungu alileta mwana Omieno. Nayudora kabedo e mbelene. Nilijikuwa nikiwa nimeketi mbele yake. Jehova ogonya jolweny. Mungu amenifungua wenye vita. Ayaye Nyasaye. Hey, Mungu. Ng'ama nong'eyo. Nani alikuwa nafahamu? Nanyalo wuotho. Ningeweza kutembea. Geno norumo ne mama. Matumaini yalikuisha mama. Wadong' e lwet anyuola. Tulibaki katika mikono ya ukoo. Awinjo ka baba wacho. Nasikia baba akisema. Anyuolo yawuoyi mang'eny. Nimezaa vijana wengi. Kata kotho onge wach. Hata akiwa amekufa sina mneno. Mama nipimo gi tho. Wakati alikuwa anaelezea kifo. Ema nyoro iko baba. Wakati baba alikuwa anazikwa. Ang'eyo Nyasaye. Ninajua Mungu. Makata anyuola weyi. Hata kama uko amekuacha. To Yesu kodonjo. Yesu akiingia. Otego nyalo mako badi. Anaweza kukushika mikono. We anyisi jalemo. Wacha nikwambie muombaji. Wuoth ni rabora. Hii safari ni ndefu. Ok ing'eyo kumibiro gowo. Hujui mahali utatua. Jomoko nonyuol maber. Wengine walizaa vizuri. Kawuono nyithindo odong' kiye. Leo watoto wamebaki yatima. Jomoko ne wuotho e warruok. Wengine walitembea katika wokovu. Kawuono gimadho kong'o. Leo wanakunywa pombe. Jomoko nyolemo. Wengine waliomba. Nyithindgi chwo balo nego. Watoto wamekufa. Omiyo we ayal Yesu. Wacha nihubiri Yesu. Min boy chunya lit. Mama boy nina uchungu. Kane onge Yesu ni. Kama ingekuwa huyu Yesu. Lweny ne wachomo kanye. Tungeelekea watu wenye vita. Kama dino mako bada. Nani angeweza kunishika mkono? Duoga mane madothiedha. Nani angeweza kuniponya? Mane madolemona. Nani Kendo ma wayale ni. Yeah, leo tunahubiri. Yesu nochanga. Yesu aliniponya. Ka ok agolo pesa. Pasipo kutoa senti. Yesu katimo ni. Yesu ambaye ninakuelezea. Onge gharama. Hana gharama. Onge nengo mar chudo. Hana mambo ya Onge dwaro mang'eny. Hana maulipo mengi. Ting'na badi kumichunge. Inua mikono mahali umesimama. Adwa lamo Nyasaye. Unataka tuombe Mungu. Ka ng'ato ni ka. Kama mtu ako hapa. Owacho na adieri. Anasema kwa hakika. Ngima madago. Kwa maisha ambayo naishi. Suda suda mbele. Songa mbele. Bia bia jolweny. Njoo wapendwa. Wan gi teko e lwetwa. Na nguvu mkononi. Gima waloro. Kile ambacho tumefunga. Onge ng'ama yawo. Hakuna mtu wa kufungua. Suda suda mbele. Songa mbele. Kata in ng'at achiel. Hata kama mtu mmoja. Iwinjo ka dak midago. Unasikia kama vile unaishi. Dak noromi. Hiyo imekuchosha. Guth miwuotho. Unatembeza mbona unatembea. Ogari ndasi. Inakuchosha. Yesu jatelo. Yesu kiongozi. Okele ka. Ameletwa hapa. Onyono chungni. Amekanyaga chungni. Obiro gi duol maduong'. Imekuja na sauti kubwa. Gimotamo dhano. Kile ambacho kimeshinda binadamu. Yesu ema nyalo. Yesu ndiye anaweza. Otieno ni. Usiku wa leo. Asewinjo nyalone. Yesu nguvu zake. Sama wayale ni. Tunapohubiri. Awinjo kogonyo. Yesu ameingia. Nyaka ma thuolo muonyo. Hata kile ambacho nyoka imemeza. Nyaka ma thuolo mako. Hata kile ambacho nyoka imeshika. Iwinjo linda. Unasikia linda. Kata thuolo muonyo. Hata nyoka imemeza. To Yesu kodonjo. Yesu akiingia. Omako duond thuol. Anashika kwa ukoo ya soo. Thuolo kod thuol. Amwambie nyoka. Ni thuolo ng'ogi. Nyoka tago. Kata odhi e iwi. Hata kama imemba mkuambia. Nyaka ing'ogi. Lazima utapike. Chungane malo jalweny. Simama juu. Chunga chunga malo. Simama juu. Chunga chunga malo. Simama juu. Odwa lamo Nyasaye. Tunataka tuombe Mungu. Mondo olokna tanga. Tunataka tuombe Mungu. Yesu odwa timo gimoro. Yesu anataka kutenda kitu. Ang'eyo rategono. Najua huyo mwenye nguvu. Ng'ama dware dwa yude. Yule ambaye anamtaka Tegono ataipata. nigi loch. Yule ambaye atakuwa na Gima mamlaka. ng'ato dwaro. Kile ambacho mtu atataka. Yesu ne oikore. Yesu ako tayari. Odwa timo. Anataka kutenda. Tinga tinga badi malo. Inua tu mikono yako juu. Ng'ama dwa lemo jolweny. Wanaotaka kuomba wapendwa. Yesu osebiro. Yesu amekuja. Ong'eyo jo-Yahudi go. Ana wao anajua Wayahudi. En gi teko. Ako na nguvu. En gi loch. Ako na mamlaka. En gi teko. Ako na nguvu. Ah, Jehova. Ah, Jehova. Otieno ni. Usiku. Ah. Ah. Gi Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Mnazareti. Anza kusarenda. Jisalimishe. Chakaw gigeni piyo. Chukua vitu zako haraka. Yesu osebiro. Maana Yesu ameingia. Ratego osebiro gi loch. Mwenye nguvu amekuja na mamlaka. Dwa timo ne ng'ato. Anataka kumtendea moto. Yesu osebiro. Yesu ashakuja. Ratego ma jang'uono. Mwenye nguvu wa rehema. Osetimo. Ametenda. Oselor. Ameshuka. Osebiro. Amekuja. Otieno ni. Usiku. Ah, Nyasach loch. Ah, Mungu wa ushindi. In gi teko. Uko na nguvu. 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 Linda makna Uko na nguvu. microphone ikelna worship moro. Ah, Jesus. We want to dedicate this night to the Lord. Wadwa chiwo otienoni ne Nyasaye. We want to dedicate this convention before the Lord. Wadwa chiwo chokruogni e nyim Nyasaye. Chokruoge ni jolweny okawo pesa madhaga yoe. Mkutano huu iko na gharama wapendwa. Kawuono Nyasaye be dwa kawo garambwa bana. Leo Mungu anataka kuchukua gharama yetu. Kendo ka in chien kanyo to suda suda Na mbele. ukiwa kule nyuma songa hapa mbele. Suda suda kata in chien mbele kocha biura bia machiegni Songa hapa jolweny. mbele hata ukiwa kule nyuma wewe kuja. Pawni wadwa kete lwet Nyasaye. Uwanja huu tunataka kuiweke katika mkono wa Mungu. Jatich Nyasaye sudo machiegni. Mtumishi wa Mungu songeni karibu. Jolweny biura bia. Wanavita songeni Joni. Wadwa dedicate this field before the Lord. Tunataka tuweke uwanja katika mkono wa Mungu. Basi Nyara, Pastor Nyaramba songa tu karibu. Oh, wachungaji wote songeni karibu tafadhali. Tunataka tuanze siku ya leo tukiwa na Mungu. Wadwani wachako odiochieng'ni kwach neno Nyasaye. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Nikech Nyasachwa en Nyasaye ma jahono. Hakuna kitu linawekwa mbele yake na nakosa kulitenda. Onge gima oseketi e nyime monyalo tame mokotimo. Lweny an konya uro konya chungo jowete. Kindly just help me come up. Chunga chunga malo. Simama tu. Sa osedhi mang'eny. Muda umeenda sana. To wadwa lamo Nyasaye. Tunataka tuombe Mungu. Otieno ma wayaleni. Usiku ambao tunahubiri. Jatich Nyasaye mosiepena. Mtumishi wa Mungu rafiki yangu. Wan gi joma okwamo mbo. Tunao watu ambao wamekwama kule Ma mbo. mipira budho e igi. Ambao wako na mipira tumboni. Wede nojony kodgi. Ukoo walichoka nao. Mokawogi moterogi kocha. Wakawachukua wakawapelekwa huko. Owacho ni rito thogi. Wanangojea vifo vyao. Wan ka wangima. Sisi tukiwa wazima. Wadwa lamo Nyasaye. Tunataka tuombe Mungu Ne otieno ni. kwa ajili ya usiku wa leo. Ne pawni. Kwa uwanja huu. Kendo Nyasaye mondo ogwedhi. Na Mungu akubariki. Haleluya. Haleluya. Kumoro amora ma intie ane malo. Popote ulipo, naomba uinuke juu Mondo walam Nyasaye nyadichiel. ya kwamba tuombe Mungu mara tena. Wuoro maler wuon ruodhwa Yesu Kristo. Baba mtakatifu, mfalme wetu Yesu Kristo, Wabolore to in mondo oting'i malo. tumenyenyekea lakini wewe uinuliwe. Erokamano kuom weche mabeyo misekelo. Asante kwa habari njema umetuletea. Gwedh jatichni Nyasaye misetiyogo. Mbariki mtumishi wako ambaye umemtumikia. Timne dichuogno, timne mamano. Mtendee huyu mwanaume, mtendee huyu mwanamke, Timne nyathino Nyasaye. mtendee huyu mtoto Mungu, Waketo chokruogni e lweti makelo gik maonge. maana leta yasiyokuwepo. Otieno Nyasaye erokamano. Usiku Mungu nakushukuru, Ilor gi teko maduong'. ushuke na nguvu mkuu, We mondo wir mari obed e pawni. wache upako wako kuwe kwenye uga. E yango chako Nyasaye. Unapoanza we Mungu, Jehova ichak kod jogi. ukaanze na watu wako, We wane honni gi ranyisi. uone miujiza na ishara, Wakieneno gik madongo mitimo. kitenda makuu unayofanya. Erokamano Jehova. Asante Yehova, Wayie ni isetimo. naamini umetenda E nying Yesu kwa Kristo. jina la Yesu Kristo. Wachaneni amen. Sema amen. Hallelujah. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Gimatamo Yesu Thank you, Jesus. kelne Thank you Jesus. monine kolocho onge Gimatamo Yesu kelne Odine kolocho onge Gimatamo Yesu teme Ane malo kama ibereno. monine kolocho Ane malo kama itiere. Simama mali upo, Gimatamo Yesu simama tu mali umeketi. Ane malo. Simama tu. Onge gima tamo Yesu teme mondo ine kolocho. Onge gima tamo Yesu Ting'ie lweti kimiyo Yesu duong'. Onge gima tamo Yesu teme ibiro neno kolocho. Onge gima tamo Yesu teme mondo ine kolocho. Tuoche motama juoke mineno chandigo kene mondo ine kolocho. Onge gima tamo Yesu kele mondo ine kolocho. Weche motamo pesa mineni wuotho kene mondo ine kolocho. Onge gima tamo Yesu kele mondo ine kolocho. Kawuono kele mondo ine kolocho. Kawuono teme mondo ine kolocho. Kawuono teme mondo ine kolocho. Teme mondo ine kolocho. Kapod wan e thuolo mar lamo Nyasaye kamano, Kama bado tuko katika nafasi ya kumwomba Mungu, Roho mar Nyasaye nyisa ni nitie jomoko matuo e iye ka. Roho wa Mungu ananionyesha kuna wagonjwa walioko mahali hapa. Iwinjo ka dendi lit, Unasikia kama uko na maumivu, kata in gi jatuo, hata kama uko na mgonjwa, ting'ane badi ka intie. inua mikono kama upo. Ka in ka tiwinjo ka dendi lit, Kama uko hapo na unaishi maumivu, kata in gi jatuo iwe dala, hata kama uko na mgonjwa umemwacha nyumbani, awinjo ka nyalo mar Nyasaye oselor e paw. naishi kama kuna uwepo wa Mungu umeshuka katika uwanja, Nyasaye osebiro ka nikech in. maana Mungu amekuja mahali hapa kwa ajili Abro yako kwayi mondo ibi mbele ka. na kusi usonge hapa mbele. Yabi owadwa kaka iting'o badi. Wewe songa tu ndugu yangu, kwa sababu umebeba Chang mkono, mari osebiro e nying Yesu. maana uponyaji wako umekuja kwa jina la Be Yesu. nitie ng'ato man ka Kuna mtu aliyoko mahali hapa, en gi del malit, uko na maumivu kumwili, ok odewore ni en tuo mane, haijalishi ni ugonjwa gani, iwinjo e dendi ni tuo. unaishi tu uko na maumivu. Bi abia mbele ka. O, songa tu Bi mbele, abia mbele ka. songa tu mbele. Awinjo ka nyalo mar Nyasaye oselor. Naishi uwepo wa Mungu ushashuka, Kendo dwa timo moloyo kaka wasetimo. na nataka kufanya jinsi zaidi ambavyo umetenda. Gane chongi ka. Upiga tu magoti hapa, Gane chongi ka. piga tu magoti hapa, Gane chongi ka. piga magoti hapa. Abro kwayo bishop marwa Nitaomba askofu mondo wetu obi okony jowetegi lamo. ili asaidia watu kuomba Mungu. Kata kiwe ng'ama tuo dala, Hata kama mmeacha yule ambaye ni mgonjwa nyumbani, awinjo ka thuolo nitie mar chango. nasikia kama kuna nafasi ya uponyaji. Otieno ni ok inichak ibed matuo. Usiku hautaikuwa mgonjwa Nikech tena, awinjo ka Ruoth osemiyowa loch. maana nasikia Mungu ameshatupatia Kendo nguvu. tuoche dar e nying Yesu. Magonjwa yanatoweka kwa jina la Yesu. Bed tuoche manor gi lwet dhano. Yawe magonjwa yaliyotumbwa na mikono ya Nying mwanadamu, Yesu ma ja-Nazareth. kwa jina la Yesu Mnazareti. Awinjo ka gidaro otieno ne. Nasikia kama naama usiku, Bed tuoche manokor ne ng'ato. yawe mambabu yaliyotabirikiwa na mtu, E nying Yesu ma ja-Nazareth. kwa jina la Yesu Mnazareti. Awinjo ka chango osebiro. Nasikia kama uponyaji umekuja. Yud chang e nying Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Chang e nying Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yud Yesu. chang e nying Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yud Yesu. chang e nying Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yud chang e nying Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yud chang e nying Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Onge teko tuo. Hauna mamlaka Onge ugonjwa. teko tuo. Hauna mamlaka ugonjwa. Onge teko tuo. Hauna mamlaka mgonjwa. Ai piyo. Acha. Ai piyo. Acha. Ai piyo. Acha. Ai piyo. Acha. E nying Yesu. Kwa jina la Yesu. E nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Aya aya. Achilia. Aya aya. Achilia. Aya aya. Achilia. Ai piyo. Achilia. Ai piyo. Achilia. Kuome. Achilia kwake. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Erokamano. Isetimo. Isetimo, Ruoth. Isetimo Nyasaye. Ushatenda Mungu. Isetimo Baba. Ushatenda. Duong' odong'ni. Utukufu zikurudie. Nyasaye marunu. Mungu mkuu. Ah, Ijadiera. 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 Duong' odong'ni pile. Erokamano. Erokamano. Asante. Namiyago. Osiepna namiyago Yesu Damiya mor. Kuom gigo mitimona Yesu damiya mor. Hallelujah. Hallelujah. Kuom tuoche michangoya. Hallelujah. Wagone Nyasaye.